kijana Malolo TV akautulini marwa kiachira chino marku kumara wachi mikelo mikilika kinde kodan Jeff Olomba kaka wangeyo Kenya audio chiengugi kama bende Uganda wuke okokeno ndikore kaka jogomburu wadwarango weche gi kiachira kachiel mondo mwanene bende wanyalo ji Uganda bende do mondo mi audio chieng ma Kenya gendikre e thuolo no rumo gi kama bende koro IEBC ndike Uganda mondo ogo ombulu achiel kachiel bende wadwarango weche go mag siasa wabro de weche go mag masa weche go mag ng'anyo mag dakteche kachiel kod kaka waneno ka dur mochung' kedo kod mibadhi tiyo e pacho ka India waki e studio mos Uganda wa maneno Lolo TV ni kwa ramogi kamoro moro mtie nyinga Richard Orengana not Kisumu County ero kama na nyari Richard wori Kisumu County ka utuleni marwa ki studio wa nyaka ne Uganda chak ndikro kaka jogombulu mabende negi chako chien goja chande ne poka yudi mondo mi wawinyo to into pachi enango e wachniri tiendo ni nyaka ne chakre sani ogikru mukinyi orumo ineno ka osebedo ko chalona aparo ni jopiny jodala wa gi jokenya mangima osetemo matek motimo registration kendo aneno kata ka station polling center kiwuotho tiyo ka nitie ji moko achiel ariyo matimo registration but mano is not the point nikech mano should be the normal thing matimore ni ji onego bed ni register the abnormal thing matimore and the rate ma IEBC gi ji matimo tijno osebedo ka manipulate go the voter register iwinjo ni kaka wik mokadho ne voter registration kits olal Northern Kenya to Sunday manyo this weekend manyo okadho ni nyochi winjo ni kits go nyocho yud ka ji moko timo go registration isili mano mokwongo mar ariyo iwinjo ka the commission itself nowacho ni nitie over 20 something thousand names mantie e register illegally the register is not as clean as it should be. Ang'eyo nitie audit monego bed ni timo to the register kapok obedo finalized gi an independent audit firm. But gima wacho ni bana gik mosebedo ka timoregi ka kits mag registration nyalo bed ni olal northeastern to yuri isili ka ji moko timo kod registration. How do we know nikech ing'eni inyaparo ka migosi Raila Amolo Odinga noyudo ni nitie inyalo kata register gi nying Kalonzo, nying Uhuru, nying Moi, nying ng'ano bedo register. To kama section mikete ID cha kiketo kata 00 kata 02 to nying donja koro kwa dhitimo audit ere ka kwa dhing'eyo ni my is wrong my is right what we are saying ni bana kama wantie ni the registration process has gone on well but the system and the register has already ankipenja e pacha and the register has already been manipulated the database mwatiyogo is already corrupted maparo ni ankipenja tunego benwa kao gigi te wagolo oko mondo team registration manyien kapok wadhi ombulu ma 27 nikech kaka wantieni gi manipulation mosa team register nikech ka IEBC ong'eyo ni onego bed ni timo audit mar register after the registration magiwacho ni gibro timo why did they start auditing the register themselves magigolo na keni 27000 nyinge moko ayudo kae nyinge moko mobedo registered gi 00 o kipande Kalonzo Salome nyako moro mitimo ni Salome tiyogo kipande Kibaki akeno tigo kanye kipande Moi otigo kanye for me magi kaka kangiyo magi are indicators mangizo nitie ji ma manipulate the register iwinjo ni kaka nowe kesa ene chairman mar Jubilee Party tene mano wacho ni kidhi Endebess kidhi Trans Nzoia kidhi Teso jo Uganda donje Kenya to bedo registered gi kipande ma Kenya to kidhi Kisumu to kao ng'ato ma ja Kenya monyuol Kenya dweche kata uchiel mondo kipande jo Uganda ma register Kenya go to yudo kipande nani gigi te king'iyo to an kipenja na database mwatiyogo is already manipulated register mawadi bedogo is already manipulated we must reject gini in totality mondo wabed gi database watim procurement manyien mar voter registration wakao database manyien system watigo manyien mondo register ji manyien then we are going to have a clean system mawango sani nikech kiwacho ni audit dhitimore mondo ng'e ni kipande di man fake kipande mabedo printed illegally timia jo Uganda dongina system idhi wacho na ni fake ili ngera ni my ID ma fake my is not ma fake nikech gima audit no digo lemna numbers mar not systematic kipande kaka 000221 mago onyalo goloko what about names mobedo registered mangi kipandes ma valid but names mag jo Uganda jo motho kata names manyo bedo registered isili minjo ni biometric kits manolal northeastern ka nitiyo go isili gin wadhi golo gi nade nyingi wadhi golo nade iwinjo Jeff iwinjo kata migosi president Mabe does not and a player in this game no ngizo jo matimo voter registration no tikata gi waiting card ni kuonde moko giti gi wait card to register voters tiwi jo ka IEBC itself mosacho ni bana registration nyalo matim no
president nowacho gino ka week chakore ne gikwer ka week rumo e kor weekend onyoche jobedo register gi gino gi waiting card. Yes. Kuonde mane president wache ni jobedo register gi waiting card do ne gichako ndiko ji gi waiting card. Assistant chiefs man kuonde do ne ndiko ji gi waiting card. Nyocha gisendiko ji gi waiting card the whole of last week kapok IBC nyocha kwer ni gino ok nyal timore. Ma IBC be ka president nowacho kar mondo gikwere immediately to gikaw 4 days. Manzo ne samane chiloba kuwecha nitie joma nosendiki gi waiting. Nosendiki nikech president nowacho gi generally to jogo chako ndiko ji immediately. Assistant chiefs magitiyo go Central Kenya chako ndiko ji immediately. Koro maizen tiji mano sebedo register gi ID gi voter gi waiting card. Yes. To gima osefwenyo ni gitimo kendo gikaw number mar waiting card. To giloke kimedo 35 gikone. Koro namni gema bedo print kata ka ID oleo to waiting cards gi city to register. Emo yo president nengiso joma timo ji registration mondo tigi waiting card. Ero kamana koro awinji akore wacho ni chenro ni eri ke wacho ni ok otime malere. Dwani mondo ochako time e yo manyien. Chenro ni this database motiyogo is the same database mane Isaac Hassan okwalo go kura ma 2013. Nyinge wamedo mane wachal ngamo ka chupa mar pi to buro settle boye koro waneno ka pi ler. Waka opi moko to wamede wiye. Database is the same mane watiyo 2013. It is corrupted. Onge audit manyalo tim ngeni manyinga motho, manyinga mangima, ma ID ma fake. Gimwangeo any database is corrupted, kata kwa tim ango kata tim audit manade. Gima ananeno kipenja kaka any registration is already messed up. What team procurement manyien, wabedi system manyien, mondo watim registration. Toka chaki manyien akake wacho ne roto thuolo bende libeti kapoko ganda ocho. Jeff thuolo magi excuses majitiyo go mondo kik wabed gi the best voter identification and transmission system. Ne wasewacho ni bana wadhi bedo gi electronic voter registration, identification and transmission system. Yes. Nyoto bedo pass ni ka onge do nyalo bedo gi manual backup. Yes. Lakini wacho ni bana waket marwa ma electronic no bedo so good. Modo there's no need mar the backup. To kaka wakete ni. Yes. Ili winyo kwa chaka okura kama tiyo ni bana biometric ose fail bana korwa the backup. Wabro the backup kana sa deko kinyi bro yo kwa sa the backup. Nikech ili manya excuse mono mathe ni bana gino se fail wadhi ure backup. To backup ingia kaka Kenya experience mar manual. Backup kwa sa de to mano gimose is an election mose kwali. Yeah. Kurena ne kata IBC ditimo audit mabene gwacho ne gido mondo gitim ka okando setie konde koreto onge ber manyalo kata ok nyalo. Ado engineer. No wekesa nyunyu nyiso wani ntie ji mabedo register ka wuok Uganda. Ji mabedo register ka wuok Uganda kipande momigi magi register go obedo printed Nairobi ka. Iwinjo e ka register of persons gin vipande ma valid. Iwinjo. Let's say ni 1 million people mo a Uganda ge Ethiopia donje system. Iwinjo. Kitimo audit idhi golo gi nade? So then why are we waiting to do the audit? What are we waiting? Where ito nango? Ka IDs obedo printed of major Uganda kaka imiyo gi biro register go ma no eketho. Ingeni kani Raila Odinga wacho ni jo Uganda biro to wacho ni onge. Mokwongo MP Mateso don't know mark Uganda. Yes. Katimo registration. No Wekesa himself, mana chairman mar Jubilee, ema no wacho ni bana jo Uganda ikelo gi loche. Iparo jo Uganda mabiro register Kenya gi loche. Kipande gi yudo kanye. Don kipande bedo printed Nairobi kae. Ka register of persons. Koro kidhi timo audit, idhi ng'e nade ni magi jo Uganda ka. To gin gi ID ma valid ma Kenya. Okinyal ng'eyo. So this system is already corrupted, the database is already messed up, the register is already corrupted and manipulated. Gimanya kwa team sani waketh gigi te mondo watim registration manyien. Manyiso ne kagi pachi kaka Richard Orengo kwa dhie yiero kod oganda mobedo registered sani karo team auditing. Tena ka wonyiso ne duoko madhi bedo gode yiero ken duoko manika. Jeff adwa nyisi a good example. Iwinjo ka IBC last week nyocha golo update ma registration. Yeah. Ka asewuotho kata Central Kenya kata kidhi e polling center, the average registration mar polling center en kaka 30 people in a day. Average all polling centers. Okinyal ngisa ni kidhi Central Kenya tedhi ka polling center pong kata ji 400 in a day. Why is it that need ngisa ni ka the same trend mar registration machal Central Kenya gi Nyanza gi Coast gi everywhere. Amo midwa ngisa ni Kiambu nyoja gise mi target gi almost 90%, to kata school moro Migori to gine 32%. To king'iyo trend mar kaka ji dhie center, to is the same. Jogi to meet margi nade, to jogi to go meet margi. How? So it's already manipulated. Neno ka kuonde moko iwacho ni bana gise register 95%. 95% gi register nade.
To kidhi kanyo godiechieng to line madhi timo registration is the same kako chal Migori e kako chal Kiambu. Ji 30 mabiro pile center or less, 30 or less. So it's the same number of kids, to the same number of people, to the same number of polling centers. Amo midwa ng'iso ni koni ni malo ahinya. Kidwa ng'iyo ni koni ni ok en malo. Kidwa wacho ni it is tribal based donge. Ni let's say jowetu amua Central Kenya or registration. Why is it that Kiambu gi Kirinyaga kuonde moko are doing well to Nyeri was not doing well? Kidwa wacho ni gini bedo mobilized ni tribal ni jo koni or register. Why was Nyeri low? Nyeri was at almost 20. Nyeri was even less than Siaya. Why was Nyeri low? Why was Nyeri low than Kiambu? Makoro gigolo Julius Karangi, gigolo PS Mar Health ni, Marugaru. Gitero koro timo registration Nyeri. Nikech Nyeri nyocha them. What is Karangi doing? Is Karangi an IBC official? Aya, orengwa wini. Koso timu nyigitoko kwa tuwadu kutere registration center. Wacho giduto abinye jolo kachiela kawantire icheno ngara kukumara wache se iwa gorimo kano kane Uganda ndikore iyo mkalo ne yocho ni kits ne okobedo distributed equally. Which is true. Ni wene wacho ni gwenye maginyanza leo mi kits matem gwenye wakono mi kits maito sana ito watch kits no bedo. Watch kits, it's for me the issue of can make kids. Jeff I know kadone deal give symptoms mark problem. And okadwe deal ni ka okuot tep aketemo adwe deal gi root cause of the problem. It is the same thing. It's the same thing. Inya paro kan registration day to registration we reporting cases maneti morenyanza makata manago kinyi chieng registration sangwen laptop no serume charge sangwen okinyi kwepe laptop orume charge ne okenu biro register dikai. So those are sabotage mwana in the process. No, those ones are reported, Jeff. Kure. Jeff, unga jo media, uru mislead your Kenya. Uru mislead your Kenya. Uru mislead your Kenya. Paponditi, such a case was reported. Laptop no say the off. Ukini, kuri peto laptop for the off na di sangwe ukini to eko chakuti. Paponditi mero. That is just one example, Jeff. There are many examples. Kiwi you Governor Masia Yarasanga no complain about these things. Other aspirants no complain about it. Why is it ni computer the off? Ni beti room unade bana kore kuchako sangwe sare ukini. So these are things masema choni bana. It's already a systematic way to disbalance voter register. Tokata mana gikimi wacho ni 90% of the registered Kirinyaga Kiambu. They're not there. And I think so these are excuse makore wacho ni bana. Because Jeff, look at it this way. Kaji timo registration mar voter. The target is 30 for all polling clerks. The target is 30 per day. So polling clerks we are report ni bani na day wanyalo gedo 24 or 26 all over the country. The target mar registration for all the country was average. Erika kinyalo yingi moko register mangeny moingo jimoko. To kide polling center still yudo kaji numbers are still small in both samati registration numbers small in both areas. Tiene namo tiene ntie jimoko mobet kamoro ponde ot moro enter gigi database gi kids manokwal northeastern kaka mano maki silinyor. I'm not saying things are not there. Don't know maki silinga timo registration go tiene room tiene ntie jimoko ma enter information database from somewhere else. That's why I'm saying IBC nyaka gold database mono bet ke wacho moro bende oseneno kata wambele ngowuok achiel kon matero jomo komando dhi ondikre done ngato ne poko register kaka jagombo upande to en godo kana wadhi kanyo to edo ka kodwa ni mondo register odo ka ID number ne osetigo kanyo nitiere to kopenjo ni to nyisa uru ler ni to na register kanyo to na register tarik mane ne ok onyise wachinieri. That's why I'm telling you near. The problem is not the register mwadhitimo odi. The problem in the register itself. Kamo ikete number mar ID cha. Yes. There's no okoket restriction number manyalo donjo kanyo. Kata kindiko mana 01 yes. As your ID number donjo kanyo. I want to give example Maraila Kodinga don't use kata kid no they loving to primary guy. Oido ni jimoko timo ID number then 04. 04 nyalo bedo ID number ngato. Kata kine mani kongo register Kenya nini mnoku ine nama when na the fourth person manobe registered Kenya nini ID mari 04. Kata mana ID Daniel Arap Moi you are some of the oldest people in Kenya. Yes. Okay 04. Iwinjo. ID number ntie numbers manyako bedi. Then ko bedo eligible. If the system cannot detect ni number moido bedo entered no, is not synonymous gi ID. And that's why I was saying ni bana kwa do register jimbe to account database from register of persons. Wabedi gi system manyalo link the voter register gi database.
So that once somebody has been registered then gi kipande to nyalo go kura. And what we are saying ni bana sani kaka gini dhi nyime ni Jeff. Gini osebedo manipulated. Yeah. No, kaka ineno ko setting. That is it. And read. Don't audit the team after this. Yes. You're going to tell me. Erokamana Nyorengo to oganda mapoko owuok oko mondo ndikre gidong gi odiochieng' makinde gine nyalo nyiso gina koso koro chunyi osegore chunyi okogore nikech gimowacho ni bana before we go for the next election nyaka wabed gi voter register ma credible ma ka mae rach to wabro loko mae kendo nyaka wabed gi voter register ma credible ma ji mapoko register odhi register but gima dwa wacho ne jodala wabenia we have had how many days to register amo miri to nyaka kawuono koro mondo wabi e studio ka wapar ni dhi register mondo ka ombulu tingeni go ombulu en gima konyo kendo wanyalo mana loko piny kin go ombulu isebeda beda kirito koro kindi wacho ni bana IBC omeudes mondo tim ang'o iwinjo Jeff mage be jowa moko ma felowa nyaka bed joma nyalo nyiso siemo jowetewa mwang'isgi wang'ano mera sani nyaka bed serious gi wach kipande awinjo ka report kane wa urote mondo oganda nyiso kuma gintie to be oganda ndikore ne giwacho ni pod girito jotelo mondo biyo jiwgi mondo gindikre kaka jogombo ji moko ng'eno kinya konyo mane gima inya tero dhiang' e ora to kinya chuno dhiang' mondo modh pi erokamana Nyorengo maneno ka dakteche jok matelo ne unions mag dakteche ne omaki odiochieng' ma kawuono kendo wacho ni ginyalo bedo e od ang'eche thuolo mar dwe achiel ng'anyo mar dakteche ni resani osedhi odiochienge molo 70 in inyalo wachiena adona wach ni mokwongo Uhuru Kenyatta kaka president ma Kenya odhi history kaka president mokwongo e piny mangima mosekawo dakteche motero motwe e od ang'enge nineno ka nyoro nokawo kawuono nokawo dakteche motwe dwe achiel to gima dakteche makosa ma dakteche notime en achiel kende ong'ise ni bwana Uhuru Kenyatta ne wasign comprehensive bargaining agreement gi sirikal ni dhi miwa msara makama ma sirikal no sign wadwaro gini iwinjo Uhuru Kenyatta gi sirikande dhi nyime to tero dakteche ge jela matwe dakteche ge jela to wiye wil niya an Waiguru pod timo katwo kata kidhi Nairobi kiwuotho Nairobi ka gotieno tiyude ko timo katwo pod wuotho Kabura mani wacho ni kwalo pesa gi gone ating'e wiye komuogo pod katwo mana Nairobi ka giwuotho moro manyocho kwalo pesa kaodita jomonyocho kwalo pesa gi gin giwuotho onge mane jela koro wapenjo Uhuru to bana Kenya kae ochopo sama koro di ng'ato kokwayo hakine titere jela to jokuoge makwalo pesa Kenya pesa manyocho Uhuru Kenyatta gi campaign nego Amina iwinjo pesa manyocho gi campaign go Amina ka giidho gondege garuto idho gondege dhi kuonde ka kuonde oromo chulo doctors kore penye ni bana between chulo doctors magwa machiedho jo Kenya matuo mamiyo piny bedo gi joma healthy manyalo gero ichumi kar thiedho jogo gidhi campaign Amina mane ma important Amina kochung Africa jo Africa nyima dhi go kura ok en jo piny gin president gin jo mosomo gin jo mariek Kamena better your president think on go. There's no problem. Why should we waste pesa? Niwa campaign na mena to doctors near strike. Then instead of kata mwana wegi doctors, work out doctors go to tere jail. Iwinjo. Magi jo mapoko kwa doctors gionge kata certificate of good conduct is clean. Tika ogi tere ge jela nikech giwacho namo. Nigi dwaro ni mondo chul kimsara. MPs nyoro gotieno ka ji osenendo to gidoke parliament. To gimedore pesa moro kanyo ni koro ni bana kwa retire to no chulo pesa gi to MPs kata mana MP adi poka winjo ko wach doctors sani kata mana sama ni tuyo doctors ka doctors ne dhi jela representative of the people gin MPs kata mana dhi mondo gidhi kanyo gichungi jogo insolent onge kata bunga di mane ni kanyo sama gimedore pesa moro ma gidwa ka gotieno to gitimo pio kendi. That's what we are saying. Kaka serikali mar Jubilee se fail wa Kenya. Majo Kenya moko mingiza nirito mondo ka okura kiny. Awuoro ni nyama chalnade. Nikech wade githo, jonyuol githo, ji tho e osiptande kamoro moro ma gintie. To pod orito ni mondo josiasa biyo jiwe. To josiasa moro rito biyo jiwe, to nigi medical cover nyalo dhi Aga Khan, nyalo dhi Nairobi hospital. Endo onge medical cover. Doctors are on strike. Wado ni mondo ka okipande wagol go Uhuru mondo bed gi sirikal manyalo konye, to wacho ni orito mondo biyo jiwe. Ng'ama orito biyo jiwe to ni nigi medical cover.
Agora ni ero kamano kuom ka usuru Maria Chelo ka chelo tino makabuno mar biro studio ka ende mondo walosi eweche chelo riede kuma bende okwako piny mar Kenya. Weche mag kech bende nitiere sani ya ikoro nosekete kaka national disaster. Mane roko wuoyo bro yudo thuolo mondo wawuoye kaka imbe ng'ama oloje weche machalo kamagi. Ne singo nani kiduogo kaendi bang' dwe achiel ka Wabukala donjo tich to ibiro miya duoko. Wabukala miya duoko ne kwatieko chelo niri mana mapiyo piyo. Jeff mana kaka nang'isi anto pacha pok olokre kuom Wabukala. Nang'eni Wabukala ok nyal tich momiye kendo ok obinyalo. Adona mi example. Wabukala omiye tich kama to gemo kwongo dhi omako ni ng'aro nogero ndara marach madhi dalane. Yo Bungoma kucho na keni ng'aro nopayo ndara moro madhi dalane marach. Odhi omako ng'ano. MCS mwaka keno ka opadia marsin ngelfario. Odhi omako MCS. Polisi omaka keno ka 50 bob omako polisi. Wabukala kwetu. Agora eu acabo com o vírus, Onge wachero kamano. Manero kukumaro acha, ora falou com a Richard, ora ngoritu basta.